E kodhni ma ji bende nyidho ni ma oganda medo kome. Yiero biro mambele ka 2027 bende iparo ni nitie makare kind duond buche ariyogi mag keto ng'ato jachung' ka jachung'. Be ODM oyie mar rwako UDA kindgi koso pod neno UDA ka threat e kind ma ODM osebedo komako gwenge mopogore opogore? Okay, ok anyalo wacho ni one threat be anyalo wacho ni one threat nikech onyalo bedo either way nikech king'iyo Homabay kendo kama ker ohero mogik e Nyanza kendo ker osekelo development kabisa. Kaka mheshimiwa wacho ni nitie lobbying mar governor matimo but Raymond Omollo bosi chungi Homabay kech without him kata mana stadium mondo los stadium kane the team that function nitie magi budget mawuok e Ministry of Interior embo osetemo monyalo mar kelo development ma Homabay but gima ng'eyo ni Homabay kanyo kaka UDA wan go offices ariyo madongo. Nitie office ma Homabay, nitie office moro Kabondo Kaspol kae office maduong' mar UDA. To Homabay kanya emosetime party primaries mwayiero wan gi chairman secretary kadhi nyaka polling station koro watek wan gi teko Homabay kanyo mabe kwa temo matin to wanyalo tugo dhaw matin kanyo nikech kisiasa ok dhaw mar gorruok dhaw kisiasa but gima ng'eyo ni mano demokrasi nikech demokrasi wacho ni ng'ato yiene donje chama oyiene participate chama oyiene timo gima onyalo timo mane gima demokrasi wacho but mbele kucho wadhi bedo piny to gima wadwaro ni wadhi wacho ni to demokrasi nitie demokrasi ma koro imiyo jo piny power to nitie gima iluongo ni negotiated democracy to ang'o mane madhi dhi mbele bro ru ka ji bro negotiate nikech jomoro bro biro kanyo gima nano ga ka ji ohero timo especially Nyanza ka ji timo ga election ODM Jiero ni nitie gima iluongo ni zoning dong mane gima itimo ga to zoning ni ikelega gi jodonga ich nikech gin ok gidwa weyo kom gidwa ni kom no en omigi ticket ODM giendelea lakini chama moko gibede i oganda nikech idwa no mi jomoko be power joma tindo kata joma be nigi wigi ler madwa kelo dongruok ne joluo gimbe gichung nikech ODM no ka giyudo ticket gidhi kanye ke chung independent ni bok konyo ngeni kichung independent ichandori kabisa nikech in ma igolo pesa ionge party ichandori e ground koro parties mang'eny gi ma kelo demokrasi but kochopo ni mbele kucho ma ok anyalo wacho nikech anyisi ni waloso framework wabro ng'iyo ni to demokrasi ODM bro mano bro logo ODM nyalo biro to wacho ni mondo wan wa support president wan watim ni wen wa area wani watim ni zoning to zoning no mondo kik keth party gi ne mano koro bro ketho demokrasi bro ketho kata UDA South Nyanza koro gima temo wacho ni demokrasi nyaka beda but kaburo luore kaka jiburo negotiate democracy democracy mobro wene jo pinye ma decide kama no biro to gima nyalo nyisi ni wan kaka UDA e position mo wan go sani waburo chungo jite waburo chungo governor Homabay gi UDA waburo chungo senator waburo chungo women rep waburo chungo wajumbe gi MCAs kaka chik dwaro nikech kawan gi ji mabe ji dwaro chamani waburo tiyo go kaka dwaro mane demokrasi koro ngamo luor owe luor owawa ji temo yier kaka bro te apani mane tungni mantie kech kada joma go koko nego be ni gi decide sani gidwa chung kod ok gidwa chung. Erokamano Mheshimiwa Eric.